Sai ngama ber to jiteonge gi yie kuome to penja chiel mabende no penjo project makamagi how sustainable are they kalure ni wang'eyo ni bang' higni abich ka higni abich sirikal nyalo lokore sani wantiere kod sirikal mano mar jatend piny William Ruto etiere kod chenro mage mago mag gero udi manengo gi seche moko higa mar 2027 bang' yiero wanyalo bedo kod sirikal machielo kata Ruto pod nyalo dhi mbele kod telo mare matiende ni chenro mare motiyo godo sani pod ibro bedo ka dhi mbele to ma en chenro ma wang'eyo ni wadwa bedo godo kuom higni mathoth ere kaka sirikal make sure ni en gino ma en sustainable makata sirikal kolokore to pod en chenro manyalo dhi mbele yo makare. Erokamano. Igere jok matiyo sirikal ka wan wang'eyo sirikal dhi nyime in perpetuity jotele ma lokore ka dhi e mara kama tie ma National Housing Corporation wan gi strategic plan modo gero namba keto ni mudi modo gero gin kama higni abich kendo jaking'ie kendo kada koro sirikal lokore pod ibro tim ginade ibro gere gi dhi nyime mano koro miyo lokruok mar sirikal samoro konego chandwa ja nikech kwa ng'iyo jomo osebedo Kenya ka higni mang'eny nyalo paro loch mar Kibaki mokwongo nochak timo slum upgrading moger kata Kibera gini kadono ka nochakore President Uhuru be notemo the same ma be dhi nyime kamano tieni wach mar udi ok en ni sirikal kende en gima nie pacho duto te omiyo yie kod gima iwacho ni ere yo minyalo ket gi mondo gibed go mang'eny ipenjo gimoro ni to ka ji keto jomoko ni biro ni PPP nitie relief ok nitie relief PPP biro mondo konywa nikech atonga moting'o pek koro ni joma nyalo biro konyowa biuru kata mana in oyieni chik oyieni mar yudo kata ka in gi lo kata mar nyiso sirikal ni an gi pesa do biro gero nu udi ma nengo gi oyweyo inyalo mi lop sirikal igero gi to en manyaka iger gi kaluwore gi rang'iny momiyi kendo ji biro ng'iewo gi e nengo momino mowach ni nengo ne okal koro joma neno biro ni PPP gin joma biro konyowa nywako tich nikech atonga mwating'o pek machielo kendo gimomiyo ni jodhie kata na king'iyo kata ka wach miwacho mar Boma Yangu kata wan kidhie website marwa tinyalo apply ne udi kanyo midwaro nikech en gima idwa ni mondo ing'i mondo ibed gi miwacho ni transparency accountability idhi timbi iketo kwayo ni kanyo to kaka itimogi ok tim gi ni ng'ane nigi teko mang'eny molo war gitimo gi nitie chenro maber moloso kaka itimogi miyo kapok ng'uro hinyo ok bed ahinya ni ng'ane oyude ng'ane oyudo iro ka gino ok timre ahinya nikech ng'ama okwongo ochope gimidwaro cha ten mimiye kaluwore gi list ka en mokwongo wache kawuono en tarik 22 ka an mokwongo keto kawuono to ng'ato biro kiny kata bed gi pesa mang'eny ok oyudi an mayude nikech akwongone koro chenro go nitie te king'iyo kanyo to gimoro matemo wacho kendo ni ang'e gima kaka jo Kenya nyalo wacho ka ja Kenya chuny maonge go erokamano man gi ng'ur kende ok dongre chuny madongore en ong'iyo ni ka joma nwaneno ka ni wuoyo ka ni awuok e od mabati adhi ot moger maber chuny makamano dongore moloyo chuny mang'ur koro miyo wan emo wacho ni wan jo Kenya mano wacho ni ng'adwa 1% gi 5